Kuom higni mathoth gweng' ma Chesogon manie tong' kaunti ma Pokot West kod Elgeyo Marakwet oseng'ere ka gweng' man e mudho mar koko, kuo jamni kod monj mapile. Kata kamano kawuono pogruok nitie. Puodho mane lweny koko gore koro pith mag chiemo ema dongoe. Ranyisi manyien mar geno, kwe kod lokruok mosiko. Elizabeth Ajode nigi ler. Gweng' ma Chesogon mayudore e kaunti ma West Pokot kuom thuolo malach osebedo kar jomecho mamonjo ji kendo kwalo jamni. Gino ma osekelo tho kod luoro e wi rochruok mar ochumi mar jodak makanyo. Kata kamano, chal mar puothe mag chiemo manyak maber en ranyisi ni jodak gi ol kod koko kendo kanyakla achiel giyiero kwe kod dongruok kokalo kuom pur kod pith. Ukiona hapa hivi kuna maembe ya Wapokot na Wamarkwet. Wamarkwet walikuwa wanaingia kuipa hii maembe baada ya mbuzi kuisha. Alafu Wapokot wanaingia kuipa ya Wamarkwet kwa hii kandu yetu hapa hivi. Hasa mambo watu wengi karibu 6 walikuwa waliolewa hapa hivi. Wapokot karibu 5, Wamarkwet karibu 3 waliolewa kwa hii shamba tutukiwa hapa hivi. The place you stand is a border between the county of Elgeyo Marakwet and West Pokot County. And the farm you can see is a joint farming between the two communities, that is Cheptulel community in West Pokot County and Elgeyo Marakwet and Kaben community in Elgeyo Marakwet County. Kokalo kuom riwruok mar International Alert, chenro magitimo emohingo heka 50 mag puothe, geto konyo jodak e konyore kokalo kuom pur tok pith mar jamni kende. Geno margi en winjo more wi keyo mar cham kod dongruok ohala to ok luore wi lisasi kod kuo mar jamni e alwora ma Kerio Valley. So we see this project as an opportunity to contribute to peace in one way or another, because we are going to have the two communities coexisting, engaging in business. We also see an opportunity for other groups to come together to set up similar farms. Lenda wang jodak gi nyiso more wi chenro mar pur mokelnegi ka gin kod geno ni chenro ni ok dhi mana kelo kwe kende to dhi kelo koda ka dongruok e ochumi margi. So we want to replicate along the Kerio to Baringo, along the Kerio ecosystem, and then thereafter we talk about truth and reconciliation. We must talk. We must say, I killed so and I want to seek forgiveness. I killed so and I want to seek forgiveness. It's only through that we can have lasting peace. As we move on with peace dialogues along this border, we just want to say that peace along the Kerio Valley is now coming up in a very good way. Johala mawuok e gwenge ma opogore igeno ni biro nyiewo nyak mar pith margi. Ma e wuoth manyien ma jodak ma Chesogon okawo e neno ni koko olokore nyak kod dongruok. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.